Pakro nyikora mugiro kama na nyakumkitana mugi TV kaune wangsae chendo maro imore wachako duo kendo ka wantiere ka gi Wilson Ochuka Jacob Wachkobita kaka jaloko marwa bange buch jopiny wabro go mbaka gi FCPA Hesbon Omolo en jalonye weche mag uchumi gimomiyo wadhi go mbaka e wach mar SGR kata gach okolo madhi wuok Naivasha kokoro chomo Kisumu iluongi ni Phase 2B madhi nyaka Malaba. To mbaka en pesa di nikech pesa no gwenyore chakre bilion 503 nyaka bilion 648 to dhi konyo jokono gang'o mane mbaka mwadhi goyo nikech wang'eyo ni China bende nowacho ni samoro gidhi golo pesa no nikech ogine ka ntiere gik ma gach okolo no dhi konyo godo jopiny ka dhi yokono koro mane mbaka mwadhi goyo e buch jopiny an kaka pile nyinga Trevor Ombija Jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien mawango. Hatujapata mfano mzuri sana tangu jana hadi leo ambao ni matusi machafu hayafai katika mtu yote hususan katika uongozi wa nchi hii. Riwruoge makedo ne oganda oseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom tiyo gi weche machala yanyi ne joket sirikal tesre. Wao ndio wenyewe ndio walianzisha. Ati mimi nimekonda. Sasa mimi nataka niwaambie. Nyinyi niliwaambia jana endeni mjiangalie kwa kioo. Kato bedo ni seye jatend piny Kenya William Ruto ramo ni joket sirikal tesre ema nyocho boke ga yenje. Article 131 of the Constitution requires of him to promote constitutional values. The moment you get annoyed as a president, what decisions will you make? Kwithlinda mwananchi ramo ni gidhi bago romo margi tenge odichieng' ma ODM chano margi mar NDC tarik 27 dweni. We have arrested some of the inciters and we are still looking for more. Obila oyango ni nyaka sani ji 49 osemaki apedha bang' monj manyocha jopiny otimo e tesend obila ma Makalda mani Mnyatike. Kamano dweru winjo pachi 2-3-6-9-9. Jatend piny Kenya William Ruto dok ne weche manyo tiyo godo koseyo godo jotelo maketo sirikande tesre. Weche manyaka sani medo kwedi ni gin mauchido. Ruto mane oloso kapod en yimbo mar Kenya wacho ni josiasa go ema nyocho boke ga yenje. Jafombo marwa Walter Nyambaga lero nowacho ni. Ati kwisero mnasemaje? Limbe mare imbo mar Kenya mane ochakore Matayos, Nangina, Busia, Amagoro, Teso, Kwisero, ekinde mamoko. Ati Kakamega mnasemaje? Mendi nyinyugi dipo mar siasa. Odhi nyime ka jatend piny William Ruto omedo siro ng'ut kwith maketo sirikal tesre gi ragwar. Ni obiro dhi kodgi modhi. Ruto okoni kwithne manokwongo bolone weche moko machido chia kod bidhruok mare kendo mieno chilo ya pisi momako. Sasa unajua si wao ndio wenyewe ndio walianzisha. Ati mimi nimekonda. Sasa mimi nataka niwaambie. Nyinyi niliwaambia jana endeni mjiangalie kwa kioo. Tumbo karibu inamwagika. Kichwa imefura karibu inapasuka. Alafu nilikuwa najaribu kuwasaidia. Si ndio? Si wao ndio walianzisha. Ati kusema mimi nimekonda. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi majamaa. Si ndio? Punguzeni chakula kidogo. Na mutafute gym mwende mfanye exercise. Motelo ne yiero manyien. Ruto nyiero kwithno moko ni podo moko ka okuodo e pien kod siasa mag akwede mag dho udi. Moko ni Kenya nosekalo ik nyal piedho. Yani mumesema hii mvua ituishie. Lakini tuongee. Ndio tukubaliane. Ndio Kwisero ibadilike. Na Kakamega ibadilike. Na tufukuze wakabila. Na tuondoe ubaguzi. Na tuungane kama Wakenya. Pale kwa broad base. Chama ya UDA na chama ya ODM na Kenya Kwanza tuungane, tufukuze umaskini, tufukuze ukabila, tufukuze ubaguzi. Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, tunawahakikishia kwamba sisi watu wa Busia tutasimama na wewe ikinyesha, tukiwa na njaa, ikiwa baridi, tutasimama na wewe.
Kura yetu ni yako. Tusaidie wewe Mungu. Ruto matieko limbe mare imbo mar Kenya okoni tije biro rese lwet joluto ombulu nikech tijego neno kopanga ma Kisumo. Magi oyange kinde yao chirni manyasani Amagoro to kod Teso. Mimi nimewaambia wale majamaa jana, kama mumesema ajenda yenu ni William Ruto, yani hamuna ajenda ya masomo ya hao watu, hamuna ajenda ya barabara ya hao watu, hamuna ajenda ya stima ya hao watu, hamuna ajenda ya kufanya kazi ya hao vijana, ati ajenda yenu ni mimi. Mimi nimewaambia mimi niko tayari. Nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa nitawanyorosha bwana. Gedo magapaya mawuok na ngima nyaka Mubaka, alap mar tuke ma Busia, kanyakla kod ute manengogi ogonyore Busia, to kod keyo stima e Butani e kaunti ma Kakamega. Kwa sababu vile najenga stadium kubwa Nairobi, pia nimekuja kuanzisha ujenzi wa stadium ya hapa Busia. Lakini wewe unakumbuka siku ile mtu ya ubaguzi alikuwa kwa serikali yako? Si alikuwa anatoa vitu ya Busia? Paka rais mwenyewe anakuja anauliza wapi hii maneno ya Busia. Rais mwenyewe anarudisha. Na leo tunaona matunda. So sisi tutasema Ruto ni chinga. Mimi nimesema katika hii Kakamega, vile tunafanya Kenya mzima, stima tutaunganisha. Mashule yenu tutahakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Moko kuom riwruoge makedo ne ratich oganda okwedo jatend piny William Ruto kuom dhuolo ayenje kind oganda. Grubego maromo 20 mane loso romo margi madhi nyime lu Kenya Athi River wacho ni weche ma jatend piny Kenya nowacho nyoro kod kawuono okalo kiewo kendo dhi ataro mar nyadhi mar apisi mar jatend piny. Simpros Okinda leronwa wachni. Tok jatend piny kod moko kuom jotend kweth mapingo sirikal chako tomore ayenje lela, riwruoge makedo ne ratich oganda koro wuok oko mar kwedo kit siasa mar ayany magiwacho ni biro mana medo pogo wi oganda jo Kenya. Ka giloso romo margi madhi nyime lu Kenya Athi River, jotelo mag riwruoge mopogore makedo ne ratich oganda okwedo jatend piny William Ruto kuom chaya apisi ma jatend piny e pacho ka kendo kuom kiro ayenje lela ka giwacho ni jatend piny winjo dikre kendo tak Kenya gi muolo. Article 73 of the Constitution is unambiguous. Authority assigned to a state officer is a public trust. It must bring honor to the nation and dignity to the office. It vests in the office the responsibility to serve the people and not the power to rule them. Kotele ko jatatije maduong' mar Inua Kenya ni sisi Laktar Kawive Wambua, jotelo go wacho ni thuolo mar kedo ne ratich oganda e pacho ka sani ong'wony kendo onge ng'ama dewo ratich oganda jo Kenya. These actions include abductions, illegal deportations, surveillance, intimidation, interference with places of worship, and the spread of digital misinformation, including AI-generated content. Civic space must, of necessity, encompass every Kenyan's right to speak freely, to assemble, to participate in public life, and to hold those in power accountable without fear of retaliation. Riwruoge koro dwaro mondo josiasa go siasa mamuol maler kendo maonge akwede. Tuangalie sana kwa makini hususan chapter 6 yetu katika constitution yetu ya Kenya ambao inazungumzia maadili. Tuna watoto ambao wanatazama runinga zetu na kusikiza redio zetu na vile vile kupitia katika mitandao tofauti ambao akiona mifano kama ile kutoka kwa afisi kubwa sana katika nchi hii, tunapata kwamba tunapata mifano michafu sana ambao tunaambukiza watoto wetu. We therefore demand that the president and all political leaders exercise language, conduct, and leadership worthy of the offices they hold. Chapter 6 is not merely an ornamental chapter of the Constitution, but a guiding light for our leaders on their conduct in their political offices. The presidency is not a personal platform. It is a constitutional trust. Kenyans require political hygiene from the top and across all political actors. Kamano bende giparo ne apise mag sirikal mondo titije gi yo mowinjore ka giywak ni thoth apise mano chwe mondo chung kar kendgi sani siasa odonjore kendo weyo jopiny gi midhiero. Article 94 vests legislative authority in Parliament on behalf of the people, not the executive, not party whips. We therefore demand that Parliament defends its independence without apology, rejects all legislation pushed through without genuine public participation, pass campaign finance reform before 2027,
and exercise their oversight mandate with courage. To the President and the Executive, we demand that they conduct themselves with the dignity that Chapter 6 requires. End executive interference in independent institutions, cease any support, any direct or tacit support for groups fomenting regional instability, redirect the nation's resources towards health, education and youth opportunity and other pressing priorities for Kenyans. The State House budget cannot expand while hospitals collapse and classrooms overflow. Magitimore kine ma jatend piny limbe mar Imbo mar Kenya kawuono omedo dwoko moko kuom jotelo manoyanyo odiechieng' manyoro. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Kweth mar Linda Mwananchi motelne gi gavana ma Siaya James Orengo, seneta ma Nairobi Edwin Sifuna kind mamoko oramo ni gin bende gidhi bago romo machielo tarik 27 dwe ni odiechieng' ma kuku mar ODM bendo bago romo moyiedhi motisi ni NDC. Kaka jafombo marwa Eric Owenga lero, jo Linda Mwananchi wacho ni romo mar NDC no bagi tok chik kendo gin bende gidhi bago margi. Duond bura mar ODM podi medo mana barore tok kweth mar Linda Mwananchi ramo ni ok gibi yuoro e romo ma oluongi kod kuku mar ODM, romo mong'ere kaka NDC mabiro kelo jokanyo duto ma pacho kae boma Nairobi. Ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga kod kweth mare ikrore ni romo no ma ochan bago tarik 27 mar dweni. And I also want to emphasize that the Linda Mwananchi, we have made a decision that we are not going to participate in the National Delegates Convention that has been convened and organized by the Linda Ground Group, because that NDC is illegal, that NDC is undemocratic. Kata kamano, kweth mar Linda Mwananchi ka otele gi gavana ma Siaya James Orengo gi jalipugai mar ODM Godfrey Ososi gi Babu Owino ochiwo pach ndalo 9 kende kapok romo maduong' no bagi kendo gisingo loso margi moro tenge. On the 27th, we are holding a People's National Delegates Convention here in Nairobi, and the location of that meeting will be announced in due time. The NDC convened by the Linda Ground Group is illegal, and it should be avoided like a plague. The NDC they should come to is the NDC organized by the Linda Mwananchi group that is here today. Orengo kod Lange se romo ma oluongi gi ODM ka giwacho ni otimre ataro mar chik kendo margi ema dhi bedo mar jopiny. Bende gichiwo pachgi ewi okang' manyo delegate ma Nairobi okawo mar puodho Winnie Odinga kaka jakanyo ma ondikore kendo gisire ni obro bedo jalupo gai mar ODM. Jo Linda Mwananchi wacho ni Winnie nigi ratiro mare mar timo dwache ka geno margi en ni chunye ni kodgi kanyakla. But I just want to, as a caution, to tell her that I think she needs to tread very carefully, because I think those from Linda Ground would want to use her to justify what they are going to do on 27 to confirm people without a competition. You will know where her soul is. Watch her every utterance. So me, I don't really care where her body is, but I very much care where her soul is. And I think her soul is together with the soul of the Father and with Linda Mwananchi. Jotelogo bende oseo jatend piny William Ruto ewi weche mag ayany ma osebedo ka otiyo godo e twak mage gi jopiny. He should bring about unity in the country. So those utterances on his part, and we have not taken an oath like the president. Gachagua has not taken an oath, but the president has taken an oath to defend and protect the Constitution. So his utterances constitute an abomination. We want to condemn the conduct and becoming of the leaders, especially at the presidency level. We don't expect the President of the Republic of Kenya to behave in a way that he behaved yesterday. The moment you get annoyed as a president, what decisions will you make? Gima koro irito neno en ni ere kaka duond bura mar ODM biro wuoyo tuch achiel ahinya to tok jaod bura ma Yala Winnie Odinga rwako paro mabedo jalupo gai mar ODM. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.
Jatend piny Kenya William Ruto igeno ni dhi chako limbe mare mar ndalo 4 e counties ma Kaluo ma dhi chakore chieng' tich abich jumani. En limbe ma sirikal wacho ni dhi sidho ayanga chenro mag dongruok e counties kaka Kisumu, Migori, Homa Bay to kod Siaya. Limbe mar jatend piny oyangi gi commissioner ma Luora ma Nyanza, Flora Moroa, mowacho ni arita kwe oket makare kind limbe jatend piny ma dhi tin gi jatend piny ma Uganda Yoweri Museveni. Moroa bende nochiwo siem ne josiasa manyalo bedo gi paro mar timo siasa e kinde limbe makamano. Moko kuom chenro mag dongruok oting'o chako gedo mar ndach ngach okolo kata SGR, bero dho wadh ma Usenge, chenro mag udi ma nengogi oyueyo e kind mamoko. I wish to take this opportunity to call upon members of the public to come out in big numbers and witness this, the launch and commissioning of all these projects. For us, the Security Committee, we have taken note of that, and we have put measures in place to make sure that all these programs that I've mentioned run very smoothly. It's therefore my a call to all our politicians to speak to their supporters, to make sure that those who have an opportunity to attend these meetings respect all leaders who will be able to speak or who will be attending. We do not expect any usage of bad language or carrying of weapons, because in the past we have seen a few people coming into these meetings with weapons. Moko kuom weg nyamburko kod jo ohala e boma ma Siaya onyiso geno margi ni gedo mar apaya ma kod Agara Bango nyaka Usenge maborne romo kilomita 73 kendo tudo kuonde chung' od buche 3 ma Gem, Malego, Usonga kod Bondo dhi konyogi. Giwacho ni apayano ma igero gi siling bilion 4.7 dhi yawo thuolo mag ohala kod tudo wuodhe ma pinje moko. Steve Biko nigi ler mar wachni. Mae chal mar apaya ma kod Agara Bango ratuoro nyaka Usenge ka jo ohala e chiro matin mar Bango bano mwandugi mag chiemo mag Usenge apaya e kinde ma nyamburko kalo kaka yo mar geng'o buru kik du chiemo. Kuom kinde malach, weg nyamburko kod japiko matiyo gi yorni osekale midhiero mopogore ni marach mar apaya ni ketho nyamburko kod apiko kinde ka kinde. Wainyore ndarani nyalo miyo kata sani adier yuto maro mar tich kata ka koth ochwe kata ka kochal yudo ka ok inyal kalo ko jawuoth ming'ad go lokacha. Yudo ka ndara miyowa tich matek. Omiyo wandeke mwadhi go Singapore to nderni mwang'ado Kanan kwa dhi Singapore richo. Koro waka wadwa dhi Singapore nade. Nyomiwa gari wadhi go Singapore gari okethre. Yore mag ohala bende oserochre kae ni mar buru mikelo kod loche madito matiyo kod apaya ni keto ngima jo ohala e andaki. Buru dum nyaki chiemo kanyal dhi distance mabor nikech aluoro buru ng'ato ok dhi kawo chiemo mako ne ka buru osedumi. Ndara osebedo marach nikech en ndara ma ka koth ochwe ok inyal luwe ka koth ochwe. Kata kamano, bang' piny owacho keto thenge omenda maromo bilion 4.7 mar kongo apaya ni e rang'iny mar lam, jopinygi koro nyiso geno margi ni boma ma Siaya didek yawre kendo ywayo ohala modhuro. Ndara dhi konyo kaka jo ohala nikech ndara ni dhi yawo Siaya town. Siaya town for long osebedo en town ma dhano wigi nosewilgo nikech onge highway moro amora makalo Siaya. Koro ndara ni kogo e lam from Kodiaga to Usenge, ndara dhi yawo Siaya town. Jok mane transport sector ndara nyaka bed maber. Kata security dhi improve ka ndara ber. Lighting, street lights, pi kuma ndara okale, pi be dhi kalo kanyo. Gedo mar apaya ma kod Agara Bango ratuoro Usenge maborne romo kilomita 73 biro muonyo omenda maromo bilion 4.7 kendo biro tudo kar chung' od bura mag Gem, Alego, Usonga kod Bondo. Komachielo, apaya mang'iya Kobare Malele maromo kilomita 35 to biro muonyo omenda maromo bilion 2.2 e kinde ma apaya maboro Hawinga Uwasi maromo kilomita 25 to biro kawo omenda maromo bilion 1.9. Kwayo margi ne piny owacho
en mondo keto kenge mong'ith mar neno ni weg orak ok otimo tich moyothore kae kata bolo tich piny kapok tich orumo. Ken gima idhi los, to los e yo moro mowinjore to wane kik bed gimoro mabiro chung' kech milion mosewinjo ni ogolo bilion 4 obed mano ogole to mi jogo tiyo los ndara. To kolos to wabro gone ker marwa erokamano kuom tich matek mero tiyo mwaneno ndara. E kinde mirito mondo mi piny owacho ochiw thuolo mar orak ne contractors mopogore mar gedo mar apaya ahinya to mawuok Odiaga kendo kalo Rabango kochiko Usenge, jodak e kaunti ma Siaya onyiso geno margi ni yawo apaya ni kendo kete rang'iny mar lam biro yawo thuolo mag tije kendo yawo boma ma Siaya ne weche mag ohala. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Ng'at achiel otho ka mamoko adek oresi bang' od orofa moro lwar e gweng' ma Chesanga man Kipchebor ward man Kericho County. Odno yangore ni ne en ma pod igero kata kamano apisas mag sirikal oyango ni dhi nyime gi nonro mar yango dieri mar gima nomiyo odno lwar. Komishona ma kaunti ma Kericho Jeremiah Mwai Gisheru to wacho ni resruok ne otim mapiyo gi apisas mag sirikal. Tulikuwa na three people ambayo survivors ambayo tuliokoa, na thanks to the team ambayo ilikuwa hapa, si watu wachache tu, walikuwa watu wengi. Tumesaidiana nao na kwa uzuri hawa watu watatu wako alive. Pole kwa yule mmoja ambaye amepoteza maisha yake. Yet to be confirmed, the list is yet to be confirmed wa wale watu wote walikuwa site. Kwa vile the first people wenye waliingia kazi asubuhi sio hao, waliongezeka wengine baada ya lunch na saa 4. That's why tujapata the correct number. Na kwa emergency response ya county pia tunaomba tuweze kuscale up. The first 2 ambulances ilikuja lakini hakukuwa na any equipment za kusaidia. Watu wengi walikuwa kwa site karibu 19 lakini hawakupatikana na hili janga. So tunasema ni asante, lakini ningependa kutoa tahadhari kwa contractors ambaye especially wanaendelea na kujenga wakati wa msimu wa mvua, na kwamba wawe makini sana. Sasa tutaweka maanani ya kwamba hakuna nyumba ya ghorofa ambayo itachengwa katika sehemu hii ya Kipchebor, kwa maana watu wananunua wanachenga na chuma ambayo wanatumia ni ile hawezi hata kufanya kwa ile toilet nini. Hiyo ni shida kubwa sana. Bas wadhi yu moro machuo kudogi weche manyien bang' daka matin taneno ote maru Kufur kani Nakuru wacho ni jotelo onego see both sides ok nya konchiel onge richo matin gi maduong'. Ramogi TV Trevor mor gi weche manyien kendo maler mabiro irwa kawuono. Aneno ka ker wuok maliet malong'o kabisa, siasa koka koro liet ma Felix Ochare Kanikanga. Ramogi TV Trevor imore asedonjo kendo kete mana ka endi nyaka giko atimo mos ne jowa mowito ngimagi. Mos na nyamera Emilio Lang gi Jemae Magola gi Achola Benjamin kaen Ndhiwa. Kamano aneno ka Collins Obuon wacho ni Trevor ma endi Collins Obuon kata ker mar chokora Kenya mangima waneno Ramogi TV ka wan Miguye Ramogi ler alalo mana wadwa machogo Lavin Olema Miguye mos na mama na Roslina Obuon kani Miguye ko Bura Ward mos ahinya Collins. Neno kantir machielo bino ni en mos makende ne anyuola mar Mawinyo Rabari kod jo boda mar Ambe Market kuom tho mar Michael Odhiambo Ajuli mane otho e yor accident. Iko mare chieng' Ngeso tarik 21 dwe mar adek higa mar 2026. Ano Ogai Philip Ochieng mar Jemo Nyakach, the youngest Ogai in Africa. Ogai Musa ina gimotimore Musa na jo Nyakach duto tema ntiere kanyo. Ne machielo bino mogikani Trevor Irio nade awinji maler. Ramogi TV kelo news maler. Wakwayo county government ma Siaya ni nurses mondo chul, otherwise onge gima jolinda mwananchi biro timo. Mos na jo Yala Township Ward te Kevin Omondi wuod Nyalego. Bas wadugo bang' daka moko matin kik dhi mabor ahinya. Imagine this, just the sound of waves and your children's laughter carried by the ocean breeze.
Diani is for you. Tiny footprints on warm white sand, moments that remind you what truly matters. Family. From 47,600 Kenyan shillings per person sharing for 3 nights, or for those who imagine discovery, then come experience Mombasa. Shared plates of Swahili cuisine, vibrant coastal life from 39,000 Kenyan shillings per person sharing for 3 nights. This Easter, don't just travel. Choose the story you want to tell. Book now with View Travel. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine mabende osebero ngima magi kabende gijiwo joma moko otim kamano. Madwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Kendo ni luoro nitiere ni thoth lai mag somo mag STEM nyalo ruombore piny poni piny owacho konywando teko e gero gige jiwo kit somogo ahinya to mag lwedo, lony kod science e skunde mag primary. Judith Omondi miyo report mar jopuonjre 2 duto mani kod lek mag bedo lakteche pacho kae. Achiel somo Nyamira primary kamoro to ni Happyland buore Nairobi ka. Sa 12 okinyi mang'ich walimo dala matin kama wayudie nyathi manyako ma ja grade mar 9 e skund primar ma Nyamira Deborah Bosibori. Bosibori omondo timo tich mane omiye mar timo dala kapok odhi e skul. Bang'e orungi kalie iye kendo achiel kachiel wanyono kode nyaka e kare mar somo. Bosibori ni kod lek mar bedo laktar kendo kata e klas jopuonji yango ni en kod nyalo. CBE kata kamano koni rieko mar buk owinjo riwre kod neno teko mar japuonjre achiny maelo. Bosibori owinjo bedie kar timo nonro mar science gino maonge skul ni. Ningependa kupasiu career pathway ya STEM ili niwe daktari. Kuna textbooks za kusomea kitu yenye hatuna ni laboratory ya kufanyia experiment. So hatuna laboratory ya kufanyia experiment hadi inabidi tuende kwa shule za jirani kwenda kufanyia hizo experiment. Ma japuonjre makata lekne maduong' ni nyalo duono bang' grade mar 9 kaluwore gi chal mar nyalo mar jonyuol. Hata nikimaliza nikifanya mtihani yangu ya grade 9 vizuri na nite shule mzuri, wazazi wangu hawatakuwa na uwezo wa kunichukua shule ambayo nitaita, kwa sababu hata sister yangu mwenye alifanya grade 9 alifanya mtihani yake ya grade 9 akaitwa shule mzuri, lakini wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kumchukua katika shule, ikabidi wamchukue katika shule iliyo ambayo ni day school. Wawuok Nyamira kendo walimo skul machielo Happyland Nairobi ka wayudo japuonjre mana manyako kendo man kod lek machal kod mar Bosibori. Kata kaka ochano wuoth nyisi ni ma japuonjre ma oseyudo rieko mar neno kendo yiero gino ma odwaro e paw laktar oseng'eyo ni odwa bedo laktar mar thieth mar adundo kod ringo mar remo. Ma nenore nikech skundni ni kod masinde duto manyalo lombo japuonjre mar yiero gino ma odwaro. E lai mar STEM, somo mag physics ne japuonjre manyalo gombo bedo midusa, nenore ayanga ne japuonjre manyalo gombo timo biology kod lony manyasani duto gitimo achiny kendo achiel kachiel. I'm so passionate about being in the STEM pathway. I'm about to feature in medicine. My dream career is to become a cardiologist. I'm burning the midnight oil and working tirelessly to achieve my goal to become the best cardiologist in Kenya. Happyland is a school that has helped me grow in different ways.
example, our lab, which has helped me experiment and investigate different things that our trained teachers teach us in class. Koro jolony yango ni STEM, pod nitie midhiero kata ne jopuonjre manyalo gombo bedo makanika, midusa kod jolony loso stima, gino ma owinjo rangi. It's quite critical, I would say, that we actually do a reality check and go back and equip our runners, help them to be exposed to all the choices, especially in STEM and the technical subjects, more specifically. And we have a center at Gravity where we have actuaries, and we are showing that actually it is doable. You don't need big workshops. You need just the locally available materials. You can improvise and be able to help the learners. Duto magi yango ni dwaro omenda. Owinjore wa focus part of CDF money mondo wang'iew go gik moko mag equipment, mag laboratories, mag workshop, those kind of thing. Mabro konyo nyithindo gi. To kidhi e village magi onge. Koro sometime we would really anyalo kwayo wabunge magwa. Nigi ket pesa moko gichak gi some model schools. Ginyalo keto some model schools so giketo kata laboratory mar computer. Kata laboratory mag teche gi electricity. Kata workshop mag mechanical things. A model school gichago kamano. Migao mar somo ne owinjo chak gero kuonde timo nonro mag science 1,200 e skunde mag primary pacho kama ngima. Chenro manyaka sani oklosie kendo poko chakore pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV. Walora ne gweche mag tuke ni tuke mar golf mag All Africa Junior Championship kore dhi bagi pacho ka indi bang Kenya yudo thuolo makamano maka tuke go chan tugo chakre tarik 23 nyaka tarik 26 dweni alap ma tuke golf ma Windsor Golf and Country Club. Pinje 14 koro sikita yanga ni gidhi yuore tuke go ka jotugo 4 ma jowuoyi kod 3 ma nyiri koro dhi fuayo bendech Kenya e tuke go. Jatugo Kibugi Joroge manyocha ja Kenya manotieko e thuolo mokwongo e tuke golf mag Magical Kenya Open nopuodhi kod DP World Tour manyocha bagi pacho ka endi dwe mokalo. Koro odhi bedo achiel kuom joma tayogi. Led by Patrick. We have the Federation President, Philip. And we have the senior officers from the ministry. Just, there were 11, there were 12 or 14. We have 14 countries that have confirmed, and therefore Njoroge will be part of the people who will inspire the Kenya team, the 4 boys and the 3 girls who will represent Kenya. Right now, we are moving into the All Africa Junior Team Championships, which is the first hosting. We have not done that before, and we are bringing on board 16 teams across Africa. We just concluded a very hilarious, spectacular WRC Safari Rally. Bas wadhi yue moro machuok kuduok donje buch jopiny gi wendo modhi almose chopo studio ka men FCPA Hesbon Omolo jalonye weche mag uchumi wadhi penye ni gacho kolo makoro chomo Kisumu kadhi nyaka Malaba ni dhi konyo jopiny gang'o mane mbaka modhi go bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Piny
igero kod mbaka. To kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich 2, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich 3, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha. Tich 4, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich 5, waloro Juma kod rowere. Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Kongo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Kila siku na shukuru kwa kidogo, si haba siku kwa siku, muhimu uzima wangu, ninatembea, ni huyu Mungu, pokea sifa. Kupata wimbo huu kama skiza, bonyeza *811 *343 hash. Kumbuka, skiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi ming'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design to an ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mipokni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich 4, saa 2 okinyi. Piny chalo chiro. Igo enengo. Ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich 4 ka tich 4 juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake, gi gimomiyo idwa ni time. Magi gin penjo nyakorom Gajuang' madwaro duoko, to ka emwabiro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai. Kamano kuom keto Ramogi TV ka koro wadonjo e kidieny mar buch jopiny wantie ka gi wendo modhial FCPA Hesbon Omolo men jalony e weche mag uchumi. Erokamano ahinya kuom wasechegi. Erokamano ahinya nyakwar Guoko cha pesa. Erokamano. Ageno ni riyo maber. Riyo maber. Achiel kuom gima jatend piny Kenya dhi timo e juma mwantiere ni en chako ayanga gima dho ngere luongo ni Phase 2B mar SGR kata gach okolo. Madhi kakadho Narok, odhi Bomet, odhi Kericho, modhi nyaka Nyamira, modonj Kisumu, modhi nyaka Malaba. Phase 2 ni en pesa adi? Nikech mokwongo ji osebedo ka nitiere kikruok moro. Jomoko wacho ni en bilion 502, jomoko wacho ni en bilion 680. En pesa adi kaka jolony mosebedo ka ng'iye? Ayanga mar pesa manyalo tiyo kanyero onyalo bedo gimoro bilion koriwe te. Nikech oduong' ok en gima tin, nikech kiwuog Naivasha idhi chop Narok, michop Bomet, to kuonde gi be nitiere substations matindo tindo migero. Narok nitie moro ni Mulot, moro ni Sotik, moro Jiket Sondu, moro Ahero,
kati donj Kisumu kama Kibos kama idhi kete station maduong', then koko chako wuog kanyo donj Kisian, ochomo Yala, kia Musanda, kodhi otuch modhi ochop nyaka Malaba mo ogore kono. So it could be around 500. Ki timo estimate, it could be around that. Kitobiro a lot of infrastructure. Okena na reru no kende. Kati ngene en standard gauge. Oken moro milone meter gauge. Meter gauge en reru manyachon makata mana pek mar msigo monyalo tingo ne piny. Omiyo en chenro maparo ni okrach. To kilomita moang'iyo kanyo binge ni duong. 262 kilometers. Mano mana mowuok Naivasha kachopo Kisumu. Kati chaki medo kilomita 134 makoro kowe nyaka Malaba. Tieni mano ki wuoyo kiriwo gite in gi kilomita madhi mana 400. So odwa mana PM lach mare dwa romo gi mana ma wuok Nairobi kadhi ma wuok Mombasa ka biro Nairobi. To gini gar kaka jalony mar uchumi odhi konyo jopiny gang'o nikech nwang'eyo ni ndalo manokalo China Exim Bank nowacho ni ogidwa keto pesa kanyo nikech ogine ka cargo ma kono kadhi Uganda oromo pesa miketo iye kanyo. Gini dhi konyo jopiny gang'o nikech gin kaka ne ginene ni ka giketo pesa gi kanyo to ohala ma ndarano ma gach ukolono dhi kelo ka donjo nyabo Malaba ni piny ma onge tiende keto pesa. Aparo ni ng'eni king'iyo standard gauge railway mokwongo chenro machon cha ne paro ne hao ni oket standard gauge ne ni kochopo Nairobi to ka koro kowukalo Naivasha to koro gi downgrade koro bedo meter gauge koro kobed the same level. Tingeni kan standard gauge chakre Mombasa nyaka ochop Malaba tiende ni kata mana mwandu ma kamoro de kalo gi apaya wa mwagero gi koro nyalo kalo gi gidene gi standard gauge gi SGR no. Mano miyo mwandu mabiro kalo kawuok Mombasa kadhi Uganda kadhi Rwanda gin mwandu mang'eny. Omiyo kanitie efficiency to nyalo chwalo mwandu mathoth ahinya. Ing'eni jo SGR mokwongo cha ne ng'iyo mana Mombasa Nairobi. Teni ng'iyo mana mwandu mapacho ka kata gima wuok e kembe ma Nairobi kata mana Naivasha kata gi kembe moluoro Nairobi kada ok nam chumbi. Sami losa paya ni mikawa mitere mochopo Malaba. Samo duogo bende nitiere mwandu mawuok pacho kucho kabiro nam chumbi. Chai wang'eni chai nitie mang'eny Kericho ma mondo mi odaro dhi Mombasa oket gi loche. Magi te kori ketereru nikech king'iyo yo moluwo cha kata kuonde mogodhore koluwo ka okawo Bomet ni mokawo Kericho ni maber. Tieni area mag Sotik kembe ma Kisii cheche gite nyalo dhi kuro. Mwandu mowuok e boda kata mana Migori nyalo luwo kanyo. Omiyo gimoro miwacho ni mwandu onge thurwa ma nyalo ringe SGR. Mano paro machien. Mano paro motenore gi policy moro manoket 1965 miluongo ni session paper number 10. Kawuono piny olony. Kati dhi mana kaluwo kawuono. Dhi none ni to ekadi ma wakete michele sani. To wamedo keto gi udiechieng' kodiechieng'. Omiyo wabedo gi lony manyasani. Kawuono kedhi kata mana Nyatike kawuono. Michele mawuok e puothe makuro ng'eny ma kamoro kibaje go mani to bwed wayud chiro makare. Piny medo yaore. Nitiere chenro mar serikal mar gero gimiluongo ni modern markets gi. Oket gi taonde gi te. Kawuono ne ker ni kamino ni Nasewa Busia kucho. Ma bende nitiere gimiluongo ni program mag timo loso mwandu madhi oko. Minya tero oko. Kidhi Kisumu wan gi program aina na paro ni ene e Kano kacha. Ma bende dwa kele gimiluongo ni special economic zone. Magi gin kuonde ma ji nyalo time ohala ma piyo piyo to inyalo los gik mabeyo to nitie reru manyasani no bende iketo gi to giringo mayot. Bedo ni waonge reru manyasani omiyo projects mang'eny kidwa kata mana paro ka kidwa golo kata mana rech nam ma Kisumu kata mana Busia kata Homa Bay kidwa tero Mombasa kidwa tere Loka kata kidwa kere Nairobi en pek ahinya. Iyudo ka gigo wafunde wi bas ni biro gi bas. Sani kan tiere ru manyasani no wanyalo chwalo gi mang'eny. Omiyo mwandu mantie gi dhano modak thurwa kocha ng'eny. Ni neno kata nonro man chogol gi jo Kenya Revenue Authority. Jo solo suru ng'eny thurwa kucho. Omiyo nitiere ing'eni nitie inyalo bedo gi nying marach.
nying marach ka in go to kata mana gimoro moro timre iwinjo kata iwacho e gweng' ni ng'ane okalo gimoro kolal to ng'ane mipenjo nying nyalo bedo marach ni kuonge gimaye ma kata koro gik mabeyo nitie to wiji wil kendo iumo en mar thiro oganda mwandu mawuok thurwa ng'eny kendo lo ma wan go ben lo mamie gima nyaka koro wapar ne jowa kaka jotelo en ni donge dwa ti gi reru manyasani ni yo makare mondo wabed gi mwandu wabende wanyalo kete reru ni koro kiko beda beda nogolo mwandu ko anam chumbi kokelo kochomo go Uganda ogole bende moko thurwa kodogo kocha omiyo reru kik bi ni biro no biro gi mwandu to kodok to dok maonge mwandu an gadieri ni nitiere program mang'eny nitiere chenro ma wanyalo tiyogo kata mana kembe mag sukari kawuono kembe wa ka rego te jopur ichulo bang' juma achiel ne oyaw kendo kambi moro machiel ma bende rego sukari Sondu kacha ging'eny kamo kuonde nyalo kwanogi kata mana nitie Transmara nitie lope madongo kuro ma mwandu nyalo wuoke kadhi kuonde mamoko omiyo an gadieri ni mwandu mikete reru manyasani ok nyal koso ma onego be ni wach man ni mwandu ohala matimore ga reru mar SGR kadhi yo korwa kono no en gima ni piny en mana gima thiro oganda koso jowa ema koro nyaka chak kasore mondo mi gibed gi mwandu moromo minyalo jowa nyaka kasore bed gi mwandu moromo manyalo bedo kanyo to kata kamano poko wachi mwandu ma wanyalo golo nam chumbi kwa tero pinjewa ma jirani ng'eny ahinya ing'eni seche moko ba nyalo timo nonro tawacho ni gini rach kamoro nikech an adwa mana ago kwan gi kama ageto koro bedo ni pacha onindo kamoro anyalo go kwano kalure gi kaka pacha onindo mano nyalo miyo gimoro maber adhi adinne kaeto akoni kaka magalagala to karen kama ber omiyo an gi pacha gi nonro masetimo gi maseneno gi capacity madwa bed go thurwa ni malo kawuono nitie nyaka kembe midwa chak mag sukari kata Siaya magi mwandu mabiro wuok manyaka dargi kech jothurwa te ok nyal chamo sukari mawuok Mumias mecham mawuok Kiambu Tali cham mawuok Siaya ikaw Mamuroni Chemelil mwandu go nyaka wuothe Kenya mangima nikech kuonde go ema gidwarore mano nyalo mana timore ka wan gi lwasi makare an lwasi no en ni logistics nyaka bed ni beche ni piny bedo ni logistics ni malo ema miyo ng'ato neno ni kar yawo kambi Kisumu wadhi ayawe Nairobi kama katiekora kode to donje chire yo mayot kata kadwa tere oko tatere mayot to ka nitie reru manyalo miyo okaw seche 3-4 to chop mano be ber to kata an gi in ka an gi gima dwa tera pacho kawuono koro SGR ni miyo wuoth bedo mayot wasebedo gi hinyruok kata accident mang'eny kalure gi tiyo ga apewa wan go bedo ni wan gi SGR no dhi miyo wabedo gi wuoth mabende yot mwandu wabende wawuotho ga yo makare kendo yo mapiyo kijapur ma in gi mwandu ni dwa ni piny oruni go Nairobi ka ipura ka ilosa mwandu ni ka gigo dhiambo tidonjo go SGR kiny ka piny ru mwandu ni Nairobi ka tingini mano chalo beti mang'ado koni gi koni nikech jomoko be jomaseyo bende wacho ni mano dhi tieko ohala mar jolori jo tije matindo mag lwedo kata buses bende ohala gi dhi rumo mago un kaka jolony mag uchumi gigi nitie kaka giduogo magipimre kamoro koso ng'ato nitie mawande to nyaka lala aparo ni nitiere ber nitiere jomoko 2-3 ma kamoro ni ng'eno ohala nyalo bedo ni maber makoro inyo jowuoth nikech bas ka bas mochomo koro odhi lewe onyalo lewe ndara to kata kamano to SGR tingo ji mang'eny mano bende nitie to kata kamano ing'iyo ikete ratil jopiny mang'eny okonyre to ji 2-3 moko omany yo ma ginyalo balance go nikech ting'o mwandu bende pod nitie ng'ama bende kamoro mwandu ne odwa wuogo kako odhi kacha kamoro reru manyasani ni oket no biro wuok bang' kata seche 3 ka in gi mwandu madwano chop machiegni seche 2 pod inyal tiete gi locho omiyo magi pod biro bedo mana go ohala mak mana ni ohala maduong' mar keto loche ndara to ketho ndechewa bende omiyo kwa waduoko pek mwa kete ndechewa to ndechewa nyalo bedo igni mang'eny mago duto te biro bana bedo ohala ne piny kaka jo Kenya to in bede kaka jo ohala mana kaka chon nego picha gi kamera mar Kodak ne tito lokore matino wago picha gi simu joma no keto Kodak koro onge to ji adi ma oyudo loso mwandu moingo kata Kodak joma no chako kembe machalo kaka iPhone kata Samsung omiyo gimoro ka gimoro nitie kinde mobiro go
omiyo nitie opportunity kama lal nitiere ber moro mawuok koro in kaka jawala bende ng'ini ber mane manyalo wuok na ka ma imbe nyalo konyi omiyo anene ni ka ji mang'eny nyalo konyore to mane mwadhigo moloyo ji mokari adek manyalo ywago ni kamoro bedo ni gini dhi biro dinyowa nikech SGR okel mondo kony oganda mang'eny to loche mag jo ohala bende ok rach gitimo ohala buses mating'o ji be nitie to bas kata ka niting'o ji to koro jomiting'o dok piny ok tiende ni koro base ma koro we medo mang'eny inyalo timo ohala machielo kendo nikech wende mitimo ng'eny to gima ng'eyo bende ni dhano medore odiochieng' kodiochieng' kata mana SGR be dhigi kama koro dhano ng'eny ma kamoro wainge nitie seche moko midwaro kata SGR ne dhi Mombasa kata yudo ka nafas onge machuni mane dhi mane bas omiyo bas go be pod ok birumo gidhi mana bedo go ohala en mani koro nyaka gibede kamoro ma ruoth bedo japiny ma inyalo koni kadhi gi SGR mayo pesa machulo kadhi gi bas mayo machulo wuon bas nyaka koro be duok bei piny nikech embo dhi chopo mapiyo ok odhi kwame ndara nikech ndara koro be bet ler so gigi te nitie gi bergi an saa moko kwame ndara mafuta motiyogo bende koro dok piny kama pesa ni wada golo kanye nikech en bilion madhi 500 malawo mana 600 koso bin jo chulo suru nyaka bichul man nikech osebedo nitiere mbaka ne osebedo mang'eny nitiere joma ne wacho ni mokwongo kanimiwa gi loans ma China sani koro iwacho ni nitiere bond nitiere wach mar PPPs nitiere wach mar wadhi yudo pesa ne kanye aparo ni sirkal mar Dr. William Ruto oseneno pek ma kelo projects ka watiyo gi usuru mimiyo jopiny nitie kelo ne jopiny omiyo ok en apaya mwanyalo doke omiyo ushuru midhi med ne japiny mondo gergo project ma maduong' onge kiwinjo gima niluongo ni National Infrastructure Fund ni gima duong' manogeto ni projects madongo dongo manyalo kelo lokruok e piny oti kode kaka paya minya ywago weg mwandu mondo mikanye motigo mondo ger projects madongo koro nitie PPP mano option achiel machielo nitie mobro structure ka oselos weche mag National Infrastructure Fund ma nitiere projects migeto kode omiyo nitiere gik mang'eny the 5 trillion budget cha mar infrastructure fund no ka wakawo mwauso Kenya Pipeline cha waketo matin kanyo wakawo mowuok e Safaricom shares bendo ket kanyo koro koseket agulu keto kata bilion 200 tiwacho ni project mwadwaro ni en bilion 500 sirkal kawo atamala par mare ma en kamoro kata mana bilion ka ng'eny to bilion 50 kata 100 tikoni weg mwandu man gi mwandu madwa keta project ni keluru mwandu umedwa bilion 450 wayudo bilion 500 koro mano ema bedo special vehicle ma iteno e project machalo kaka National Infrastructure Fund cha koro ene mo riembo mano koro ene mo dhi chulore kende kikanyo ene ma kambi molos moriwo serikal gi jogo mokelo mwandu gi dhi bede kanyakla achiel koro gine ma gichoko to gineno ni project no timo tieki kaeto samutiyo bende giyudo pesa gi ma ok omedo ushuru ne japiny mane e yo mane ker wacho ni odwano tigo inyalo time through PPP kata timo gimiluongo ni infrastructure fund mane osekale chik cha to be ang'eni koro jatend piny Kenya gi jatend piny Uganda Yoweri Museveni onego bed ni yawo gino tich abich mabiro ni to bosego kwano monene ji te manie ndara kanyo idhi migi pesa marom nade tidhi chulgi karang'o to gino dhi kalo kanye tang'o miyo kane mokadhe tidhi tieke karang'o koso mato paka mapok otim aparo ni mago mbekni madhi nyime part of tich ma nineno kata mana deputy governor ma Kisumu kaachiel gi jotelo ma jo Kenya Railways osebedo kago buche gi jogo mantiere e corridor kata yo ma reru manyasani dhi kale mondo mi gichak ng'eyo to ere kaka obro chulo jogi joma reru dhi kadhe puothegi mondo mi giyud compensation e saa mowinjore omiyo mago mbaka madhi nyime nosetim feasibility mong'eno nyalo chalo nade gima be kamoro danyis jopiny ni e higa mar 2006 ema the SGR project ma riwo Kenya gi pinje ma oluoro wagi nochak gore ma wuok Mombasa ka chopo Nairobi ko chomo Naivasha chopo Kisumu ni en mana achiel mochomo Uganda
nitie machielo monego beni wuok Nairobi kakalo Thika kochomo nyaka Isiolo kata odhi orieyo modhi otuch achiel apaya achiel dhi tuch Moyale mano mochomo Ethiopia moro duogo nyaka Lamu kata machielo kowuok Isiolo to idho malo nyaka Turkana ma en ochomo South Sudan. Omiyo mane master plan manitie. So ma en mana part of the master plan. Nitiere projects moko ma pod otenore gi reru manyasani ni ma pok ochaki mibichaki. Omiyo ma endi to nikech gimwageto maduong'. En reru ni kochopo Malaba to jo Uganda bendo kawe gi kocha ka kowe kadhi korgi. Mane kodhi bedo gima dhi konyo waduto. To mano bende dhi konyo piny mar Uganda mondo mi mwandu gi duto mage nyalo golo oko nikech gin piny ma gionge nam. Koro gineni yot mondo mwandu gi ochopnegi mapiyo nikech Mombasa nyaka kata mana Entebbe kata nyaka Kampala chiegni molo ka gidhi Tanganyika giwuok mwalo Dar es Salaam kata Bagamoyo ka gibiro ni giluoro piny mabor mondo mi gichop thurgi. Omiyo ma dhi konyowa kaka jo Kenya. Omiyo en gima ber amor ni ker mar Uganda Yoweri Museveni dhi bire launch ni embe koro ikre makor ka kore. But aparo ni ker mar Kenya osenyiso ranyisi ni projects aina gi wanyalo riembo yo mapiyo mondo mi jopiny oyud lokruok. Tok ma be kama Kibaji moro bire nikech ngini ka Uganda okotimo makore to dhi chalo mana kaka marwa mobiro morumo gi Naivasha ni. Ochalo gi mobiro gi madhongere luongo ni dead end. Maka nikech kata ka Uganda okokasore korgi to kata dead end machielo kore mana Malaba ka. Nikech maendi wan gi dead end moro Naivasha ka ochako chopo Malaba ochako Sen. Nikech pod warito ni Uganda mondo los margi eka koro donja ka Kampala. Gima ber ni kochopo Uganda e Malaba kanyo ka Uganda pok oloso margi misigo go wawe mana gi Uganda gi e border kanyo gikawo gi nikech mwandu makalo kanyo gin koro makor thoth gi gin yo ma Uganda. Nitie moko be madhi e pinje machalo kaka Rwanda gi moko madhi Eastern Congo DRC mage makoro dhi bedo matek nikech gin koro nyaka giluw apaya. But an gi geno ni jo Uganda be bro temo maginyalo mondo mi gineni mwandu gi ochopo kuma gidwaro yo mapiyo. But gima duong' moloyo ni gima jo Uganda boso bedo kaywago en ni golo mwandu Mombasa mondo mi ochope border marwa obed Malaba obed Busia kaoga thuolo mang'eny ahinya. So ka jo Kenya nyalo golo mwandu Mombasa machop Malaba e seche kata mana 12 mano gima ber ahinya. Tiende ni mwandu ochopo mapiyo kata SGR be ting'o mwandu mathoth omiyo dhi bedo gima ber ne kata gin. Koro gichur gi ting'e ka gigolo Malaba ka gideko gi chenro magi nikech adieri chenro ma wan go kaka jo Kenya nyalo bedo ni ok en mar jo Uganda. Uganda nyalo bedo gi chenro gi mopogore gi marwa. But ke thuolo gi mowinjore ginyalo timo margi. To gin ginyalo bende gima mono jo Uganda bende timo makor ka kor gi kono ok ane ka nitie. Omiyo kata korem gi border ma Malaba to pod nitiere benefit maduong' ma project wani pod dhi bedo beneficial nikech kata okal border to samo kalo border ni kodonjo Uganda mwandu ma ringa e Uganda koro onge gimo yude gine magidhi yude gimoro. So wan yuto wa dhire mana gi border ka e mwandu makor ka korwa. Iparo ni SGR ni dhi duoko nengo mar wuoth piny koso dhi mana medo yore mag wuoth mang'eny. Nikech ngini nitie joma wacho ni kata mana SGR obiro makoro dhi nyaka Mombasa ni ok oduoko nengo mar wuoth piny omedo mana yore mag wuoth mang'eny. Koro nitie ng'ama nyalo dhi gi en koro en gi bus en gi ndege en gi SGR. Ma endi dhi duoko nengo mar wuoth piny koso dhi mana medo yore mag wuoth mang'eny. Aparo ni omedo yore mag wuoth mang'eny to nengo bende oduoko piny nikech kamoro penjri ni ero de waonge SGR ni kamoro nengo mar wuoth di koro ingo kama intie sani. So gima ng'eyo ni kamoro duoko nengo mar wuoth chien bedo matek to nikech nitiere yore mang'eny minyalo wuothogo koro jogo ma bende tiyo ohala kata timo ohala mar titero jowuoth e wuoth koro yudo ka kibaje gogi ka gidwa medo bei nikech kimedo bei tanyalo kija ndege de koro isemedo bei to nikech ing'eni kimedo bei dhano dhi dar dhi SGR bentie nyaka business class gi first class mondo isore ma kamoro kionge haraka tidonje mana gotieno. Nitie ji mang'eny moweyo ringo gi ndege ma en no ringo gi ndege to koro koni SGR nitie mayom ma wuothogo
awuotho en mane kora pango wuodha ka jawuotho ga gokinyi to awuotho ga gotieno. Iwuotho wuoth manyangafu kendo kabisa. Omiyo nitiere kaka odhi timo gik moko ariyo. Omedo options, tieni nyalo dhi gi reru manyasani kata nyalo dhi gi bus, but mar ariyo odhi duoko bei piny, mar adek odhi keto gimiluongo ni accidents bo dhi duoko piny. Nikech sama imedo options mang'eny, safar mang'eny mabede ndara koro dok piny. Tiende ni kata mana accident ma jatimre mang'eny e kore ka koro dok piny. Tinde yudo ka kata mana accident mikwano ni timre kind Mombasa gi Nairobi kata mag loche gi beto dwa dok piny matin, kata bedo ni nitiere wuodhe mang'eny geche mang'eny ma pod ringe apayano. Omiyo nitiere ber ma nitiere mabiro gi biro gi SGR. King'iyo gini kaka jalony mag uchumi, iwacho ni gino nyalo bedo bilion 500 kata nyaka bilion 600 ka pesa gi debe ni waketo gi e chenro moko. Dong diberie moloyo SGR. Wacho ni kata oket gi mana e chenro mar thieth kata mana ndeche moko matindo tindo mang'eny kaka mar sani turo nitiere machielo mar Rironi Mau Summit akadho kanya nendo ka itiye ilose oka ket kata mana expressway malo kanyo. Pesa ni dong inyalo kete e chenro moko. Ang'o miyo SGR ni ema obergo bilion 500 malawa na bilion 600 kigo kwano no. Ing'e ni gima jo Kenya seche moko nyalo mako dhogi Trevor. Yudo ni dwe ka dwe, higa ka higa wachulo 1.3 trillion interest kende mana mar gowi mwaka. Mano pesa mang'eny moingo kata mana pesa mwachulo jopuonj. Chenro mar chulo jopuonj kata ndiko jopuonj mang'eny en gima sirikal nyaka tim. Gimomiyo sirikal timo chenro aina mar SGR ni aina mar yawa apaya madhi thurwa cha mondo bed duol, chenro mar neno ni wanyalo gero gimiluongo ni dams madongo makonyo irrigation mondo mi wabed gi food security, to watimo gi ka ok waluwo budget ma wan go sani, en ni mondo mi waduok pek ne japiny. Mane momiyo budget madhi nyime onego bed ni koro omenda mang'eny dhi e chenro miwacho mag thieth gi, omenda mang'eny dhi e chenro miwacho mag puonj, education, healthcare, omiyo omenda mang'eny nikech gigi te itimo off budget. Tieni koro itimo gi to oket gi e budget. Mano dhi konyowa moloyo kao omenda midwa kao ikete wa thieth. Nikech ng'ama dhi oli pesa ni mondo idhi thiedhgo jodalau to tek yudo. Ng'ama dhi oli pesa ni mondo idhi chulgo jopuonj msara ok dhi yudo. To ko oli pesa ni ikete chenro madhi nyuolo ohande to mano yot. Omiyo sembe ipimo mana gi nyamin. Kidwa weyo chenro mar gero SGR to koro pime ni okay, kara wawe SGR wadhi mana gi duol ni waket moro ni kende ni wapimgi. Mwandu midhi dhiro kanyo ok dhi bedo minyalo pimo gi mwandu minyalo tero gi reru manyasani, ahinya kigeto mwandu madhi e pinje majirani. Nikech ok wanya keto expressway mawuok Rironi madhi chop nyaka Malaba ni mondo chwal mwandu. Mano wanyalo keto ne ng'ama chalo kaka Trevor maka moro kowuok Nairobi ka to kodwa kawo ndege to deko dwa dhi bedo gi bura gi Jonyakach, koro mane miluwo. Kata an kadwa dhi Kisumu kata dhi Nakuru tayudo ka kamoro luwo apaya ma kawaida ni nyalo deka koro atiyogo kato bendo omedo safety e ndara. Kawuono kiwuok Nairobi ka kidhi Thika kata dhi nyaka Nyeri, apaya ber kendo accidents odok piny nikech en duol. Mago pod wanyalo timo, but mondo mi wachwal mwandu mang'eny mikete reru manyasani kopogore gi ting'o dhano, gima duong' ma reru ne dhi konyo wago en mwandu. Koro gima duong' ma nyaka wapenjre ni to wan kaka counties manitiere Western Kenya, wan gi chenro mage manyalo tiyo gi reru manyasani ni. King'iyo maber tiyudo ka thothne en jolang'o ema nigi kahawa gi chai minyalo kete reru ni kadhi Nam Chumbi. Wan gi sukari to be mana kuonde wa matin, to king'iye maber bende kembe wa gine thembo sani tamor ni nikech privatization kembe gi rego te, omiyo mwandu kata sukari masani rego thuro odhi malo, jopur bende chulo bang' juma ka juma. Mano en gima ber. Tieni kwa nyalo medo mwandu mwakete reru manyasani ni to wanyalo konyo gik machalo kaka mchele. Kwa nyalo expand irrigation mahero cha na neno chenro mar National Irrigation Authority nigi chenro maber manyalo yaro kanyo. Kidhi kama chalo kaka Kemero Loch mathurwa kocha,
sani acreage mipidhe michele omed kabisa nikech kanal mano yawcha sani kori tiyogo kidhi kama chalo kaka Nyatike. So mage makwa medo yawo to wan gi mwandu makata ka koro jalori cha nokwamo to gol na mwandu Nyatike apaya makare okel nago orwak nago SGR ka. Mage gik makoro nyaka wapenjre to ere kaka gik wanyalo tiyo gi nafas gi. Wan gi special economic zones ma county ka county nigo. Wan gi aggregation parks gi. Ang'o mwadwa time gie? Na neno malit ka county ma Murang'a nche otimo gimiluongo ni investor conference mana higa achiel mokalo to giluongo investors kawuono investors abich oseyawo kembe dhi nyime Murang'a maloso mwandu madhi oko. Mage kuonde ma onego koro wachwo e pachwa mondo mi watigi mwandu mabiro thurwa gi nafas mabiro gi ndeche miyawonwa gi weche mag stima makoro yawo sani makoro nyalo kelo stima e kembe manyalo timo gik mabeyo gi mondo mi gitiyo makare ma ok ni mwandu wa matin mwaloso ni ja Uganda biro gi lori no biro tigo mchele ahero oringo dhigo. Mago gik makoro nyaka wae to mana ka waloso chenro makare mamiyo japur bende yudo pesa ne yo makare mamiyo bende gibedo gi puonj makare kaeto wago siasa ma bende nyalo konyowa mondo mi wager japurni mondo mi giyud ni giyudo kodhi makare giyud puonj makare mwandu wuoge puothewa mondo mi mwandu wa gi kik bed mana mwachamo kende wabede ni wan gi mwandu ma wanyalo keto reru manyasani kwatero kuonde mamoko. Omiyo koro dongruok ni kuomwa kaka dongruok ni kuomwa inyalo ndara to gimitimo gi ndara no inyami ndara to karimo mano dumbi moro midwa ginene kata iketo diendi ma ywe dende ka ile nikech lam kamoro liet ka chieng' rieny mane makoro nyaka wae wan kaka jotelo ma joluo and mae koro en penj ma nyaka openj jotendwa moyier ahinya gibed governors mathurwa ni to in kaka governor osemiyi gik mabeyo gi lwasi makare ni osemiyi ere kaka iriwo jopur mathurwa mondo mi mwandu oringe redu manyasani kata mana pur mar pamba kawuono kidwaro tero kata pamba kamoro to kandara nitie mayot bende wan gi chenro makonyo kuonde wa kamoro tuoga mabedo mana gi season achiel ni kane ipuro dwe mar 3 tikeyo dwe mar 7 puothi ninda nyaka higa manyien irito nyaka dwe mar 3 higa manyien kipuro donge dwa tigi puothe wage dweche ma kamoro koth tin ni to watime pur mamoko okel irrigation canals gi mondo mi wakel ni wanyalo nyayo mwandu mondo mi wariemb dhiere kindwa mano kore kama pek nitie mano challenge maber ahinya to inasene ni ka idhiga nyaka e od bura samoro kigo budget iwacho ni nitiere fuok moko mineno ma mibadhi nyalo donje mar SGR ni besego e kogune neno ka nitiere kuonde moko ma mibadhi nyalo wuoke nikech ji penjo ni to ng'ano matime to ere kaka ene motime oyudo orakno nade to time gi ng'agiri aparo ni korka orak moro amora maduong' to iwacho ni dhano jakwadh chunye omiyo nyaka wapenjo ni to ng'ama dhi time mago ok penjo marach nikech nyachake gi bilion 500 to dhi rumo onyalo dhi ochopo kata bilion 800 momedre koro orakno ondike e yo machalo nade to kama idwa dhi ng'iewe lop midhi chule ji compensation idhi chul ng'a nikech waseneno kuonde mitimo bende compensation ma jomoko osieko ma kamoro gionge lo to gidhi giyudo or apaya ma reru manyasani dhi luwo ok ong'e maber to ng'ato to oseng'e no dhi bedo luwo kanye koro en oseriekore odhi otelo ong'iewo lo otieko ong'iewo lo kuomi kamoro siling 100 eka to choko eka mang'eny apano nikech en gi information kata en gi rieko moro ma jomoko kia in kiseuso lopi 100,000 bang' kata dweche moko 7 tiwinjo ni kama ne use loni koro sani mandara kale kendo ng'ato koro nigi lopi koro en use chule milion kata 3 eka achiel mani ng'eni en bana form of mibadhi omiyo weche maluwo motenore kaka apaya ma reru dhi kale obed gik minya wach ne jopiny ayanga ma ok jomoko sieko ni gin gidwa go kwano kaka gitiyo gi rieko kata gi gik ma ging'eyo mondo gima jopiny omiyo nyaka wabed vigilant throughout ajawacho kamoro amora kadhi kata bunge kwa dhi timo presentation weche mag budget gi ni nyaka wabed eternally vigilant mano gima chik mar katiba mar Kenya owachonwa accountability is not an option to be ignored omiyo kata mana madhi nyime ni nyaka time yo ma ong'e ni ng'ane matime to time pesa makama to kanitiere gwenyruok moro tinya tim nade ma okiny
ng'ato nochako kaka nochako SGR manowuok Mombasa, nochako kia kiadi, bang'e odhi omedore kia nyadiriyo. Niyo noyud ka gik moko kia ogwenyore nade, gigi ema miyo dhano chako bedo gi to, kato kata gima ber madok konyo jopiny koro dhi kethore. To king'iyo gini nikech ng'enyne joma wawuoyo go ng'iyo ga gik moko gi yore mag siasa. Nitie joma wacho ni maendi en kisera mar siasa, nikech ipenjo ni ang'o miyo sani emokadho area no. Oa Narok, odhi Bomet, odhi Kericho, odhi Nyamira, okadh Kisumu, odhi nyaka Malaba. Dak nokadhe chon. Iwacho ni sani en mana kisera mar ombulu nikech yiero biro. Mano bende dhano nyalo ng'iye kisiasa, to an kipenja ng'ama nogole Mombasa mokele to dhi oterminate gi Naivasha. En oparo man Naivasha kae ma mwandu nitie. Ang'o momiyo kuonde mamoko to ne owe chien. Mana kaka iwinjo ka seche moko kiwacho ni wayaw apaya mawuok Rironi kochomo na Nakuru kadhi Mau Summit, to ji goyo koko ni apaya no kik yaw, to mamoko to kiyaw to ni kare. Nitiere siasa bende mar koni gi koni, ma seche moko en siasa ma ok ber. Ranyisi en ni kawuono ka komiya gimoro tiko ni ng'udh oko gino rach, to ng'ama chielo komi to dhano ling' thi. Mago be ng'eni koro nyaka tang' mego tamsi. Adwa miyi ranyisi Trevor, nyaka ne chenro mar sirkal masani ni chakre, and ma kata ne anyalo wacho ni ago debe ne sirkal, waneno dongruok e kona ka kona mar Kenya, ok en kata thurwa kende, kech maero madhi thurwa kuonde mamoko nitie projects madhi e nyime. Kawuono bed ing'e ni Homa Bay County kende nigi projects mag ndara 259 kilometers madhi nyime sani ma bilion 10. Nitiere ma nyien ma poko chaki bilion 17 ma en 256 kilometers, mano mana Homa Bay. Ka biro Kisumu nitiere projects ma 23.2 billion ma kiriwo kilomita au mana kilomita 160. Kidhi Migori 494 kilometers ongoing 20 billion. Kendo kichaki dhi manyien gin gi 38 kilometers. Kidhi Siaya 172 kilometers ma ongoing worth 4.7 billion. Mochan 18 billion. Omiyo nitiere chenro ma Kenya to kadhi Kisii bende aneno karibu 34 billion mar project madhi nyime. Kadhi Nyamira bende the same. Achaka dok pinje mamoko na ng'iyo ma Western bende nitie projects ainago. Aneno ka sirkal ni temo keyo weche mag dongruok kuone ma kamora mora. Kata dhi mana weche mag affordable housing. Na ariwo project madhi nyime Homa Bay County. Almost kiriwo te 17.8 billion. Kadhi ma actually 27 billion. Kidhi ma Kisumu 44 billion. Kidhi ma Siaya 27 billion. Migori bende nitiere actually Migori 27, Homa Bay 24. Magi projects maga affordable makidhi ka sub county ka sub county. To kadhi e pinje mamoko na aneno kerne nitiere Mount Elgon, aneno moko. Bungoma aneno moko. The other week nen Kikuyu ka aneno gi. Juma moro mokalo ne Nam Chumbi kintie. So gin ka mora mora. Omiyo mane gima nyalo riwo piny. Nyaka obed gi dongruok e kona ka kona mar piny. Omiyo project kata ka jomoko nyalo ng'iyo gi ang'o miyo sani. Gimoro ka gimoro nigi kinde ne. Nitiere jomoko manong'eyo ni pinje moko na wacho session paper number par ma 1965. Ne wacho ni mwandu mag piny iketo kuonde ma koth ng'enye, ma lwasi mag pur genego bede mayot, niluongo ni White Islands. Emane igeto go. Kuonde modong' mane ong'i kaka kuonde motu notho chon Kikomi nolor 1990. King'iyo kata mana weche mag fisheries projects gi, onge chenro malong'o mane dhi nyime mag rech e nam. Kawuono aneno ka sirkal nigi chenro mar chiero gi te. Irrigation projects mano fail. West Kano irrigation scheme mane koro lokore gimoro nono. Olokore midhiero ma en neno mana rachne sama koth ng'eny ka koro oulo muomo mier dhi. Sani kata koth mang'eny ni ineno ka magonga. Omiyo gigi gin gik mabeyo. Jatend piny Kenya dhi wuothe area wa Manyanza no juma mwadhieni. In kaka jalony mag uchumi ang'o madier ni mondo mi otim? Nikech wuotho to aseneno kosebiro ma ok yango ne biro osebiro di ng'eny. Ang'o makoro nyaka chak timore sani manyalo konyo jopiny? In dier no tim ang'o kobiro? Aparo ni kopogore gi bedo ni osebiro oseyawo projects mang'eny, moko pod medo yawo. Ageno ni kobiro to omed bende jiwo ne jotendwa gi. Ing'e ni seche moko inyalo
timo maber ma ibi chop pacho ikel gi maber, ichop pacho ikel gi maber. Gigi ka ok oti kodgi maber to kamoro gibedo kayiem nono. So kamoro daher seche moko ni bende sama go mbaka gi jotelo dwagi to embo migi challenge moro. Asekelonu mage butiyo kodgi e yo makare. Aparo ni mano onego bedi mondo mi jotelo kik ng'ira ng'ani kech nitie siasa mane wang'iyogo kaka jothurwa. Onge siasa mayot kaka siasa mar pingo. Kech iwacho isiemo mana kamarach. Gima tek molo en gero. So bed walok pacho mabende wabed ni wanyalo pingo to wanyalo gero. So wera kata paro mar neno weche mag dongruok e lwasi machalo kamano aneno ka en gima ber ma ka wanyalo rwako kaka jothurwa to nyalo konyowa. Koro kuonde monyalo medo yawo nikech nowewe chien ahinya kendo wasesandore nyaka ne Kenya yudo uhuru, projects wa kata ndeche osebedo karicho mang'eny. Koro omed konyowa yawo ndechegi mak mana pod amedo jiwo ni jotendwa bende omed neno ni ere kaka gitiyo gi thuolo ma rais omiyowa mag dongruok gi mondo mi wakel go lokruok kit ngima mar jopiny. Koro an ageno ni kodhi biro rado gi jowa to med jiwo ne gi weche mag weche mag dongruok motegno. Mar ariyo omed yaronwa kuonde ma pod nitiere ng'ikruok kech kata obedo ni waseyudo mang'eny mabeyo nitiere kuonde moko ma bende fuok nitie. To adieri makende be ni gik miwinjo kata makwano sani gi kiriwo gi te to ginyalo bedo kata bilion 120 kata 130 koriw te. To gima dimak dhogi ni e counties wa 4 go pesa mose mi counties wa bendo ingo pesa mawacho go. Inya yudo ni gitimo ginadi gito maginadi kech mag president anyalo kwano makwani mage 120 billion to jogi te kiriwo Homa Bay kamoro bilion 440 gi wiye. Kiriwo Masia, kiriwo Kisumu, counties wa 4 go oseyudo bilion maingo 200. So mwandu mosedonjo e lwet governors wa 4 gi oingo pesa temo wacho mag dongruok mag president kelo gi. Ma bende kimiyo gigi ne 5 to bilion 500 miwago cha ginyona gimbe gin go. Kakoro otiego gini kinene kijumla to gini odhi chulore no wuon koso jopiny pod bro chulo wach ni usuru. Pek dhi duogo ne jopiny koso en ohala ma dhi chulore no wuon. Gacho kolo makoro kadho Kisumu kadhi Malaba. An gi pacha paro ni onyalo chulore mak mana koti kode yo makare. Tiende ni sama ichak gere ni to nyaka wagoye bura kaka jotelo mathurwa. Nikech sama no tim project moko ni gini nyalo chulore ne gilieko ni to nyalo tingo mwandu marom nade koago thurwa kodogo koni to koago koni kubiro go koni. Tudruok gi jo Uganda biro neno ni mwandu mawuok nam chumbi kachopo Malaba obedo. Rieko wa gi tudruok marwa kaka jo Kenya gi jotelo mathurwa kotelo gi jogo ma omilwasi makare mag timo ohala gitimo gi makare ema biro kelo mwandu mwakete reru manyasani no. Koro nyaka obed linked gi kaka wadwa tiyo kode. Omiyo gimo mondo mi reru ni manyasani no chulre nyaka wago bura ma konia kaka counties ma Luo Nyanza the expected production kata products munyalo golo madonje reru manyasani en kama atamala di madwa ten gi county ma Homa Bay, Kisumu, Siaya kamano, Busia, Bungoma kamano. Bende leadership mag counties gi neno gigi kama nikech kidwaro ni mondo tich otimre what gets measured gets done gi dho Kisungu. Nyaka ilieke pachi ni to sami kelo ni reru manyasani ni in kata kaka governor binge kata ni mwandu adi manyalo wuok e county ni kadonje reru manyasani ma elrebo nego beno osebedo go ma gin gi numbers go. Kato gigo bura to giluongo jolony machalo kaka wan to okoni mae kaka wan wanyalo konyou. Mae kama serikal ma county bende donje gi lwasi makare to mae kama pod nitie policy intervention ma kamoro dwaro ni walok pend chik moro e bunge mae kama wabunge dhi timo. Kaeto nitiere kama kore wacho ni mae to koro dwaro teko kata teku mar ker mae kama ker donje mane kwa bro kedo gi dhier kao kamano to pod wabro mana ywago deyo nikech kawuono wadhi higni adi nyaka ne devolution chakre higni 10 gi wiye. Ka ng'ato penji ni tang'o momiyo counties wa manong'e ni puro kata pamba kawuono pod ok pur pamba en ang'o? Kipenjo governors moyiergi in to pachi ne en ang'o mise achieve minyalo kwano
kupogore gi wacho ne aolo marame ndarani kata agero ginene agero ofis ki ang'o e CDA e ginene e ward ka ang'o minyalo kwano motenore gi tiji mane kama koro pogo jothum wacho ni pogo wuon thum gi jakuo thum wuoke ni as a leader bende di kaw higni 5 mikone higa 5 gi mae gima na nyayo makoro ber thurwa kai kama na ywage gi miwinjo ranyisi miwinjo ka chiwo mar governor ma Murang'a ni eno nyalo wacho ni kano yiere maembe ne $2 kawuono maembe $20 nango nikech no manyo weg kembe maloso maembe gi juice mo winjorego mondikorego piny mo nyisogi ni udhi miyo jopur ga $20 per kilo kato odhi ogo bura gi jopur ni nyaka ubed sako giugi te donje sako mane leadership madwaro thurwa omiyo kato bed mana e pur mar niang kiki bede ni in governor machoko ses ni sese midichgo penjri ni to japur ni be oyudo services modwaro bi tudri gi weg kembe gi mondo tim gik makare to kose ling to weg kembe gi bende timo timbe moko maricho machalo kaka ketho lwasi kiji kembe moko ma olo nyaka gik maricho richo e pi ma to dhi inyo kada joma puro joma pidho reche nam gik makamagi mago tije joma wayiero kaka governors gi ko tudre gi migawo mamoko mag sirkal omiyo an gi pacha aneno ni county ka county ongi kama otegnoe to penjere ni to ere kaka an kaka jatelo adhi konyo timo mano ka tu keto milestones gi targets gima ero go sirkal mar William gi joge ni kata kawuono kidwa ng'e ni ndeche adi madhi nyime thuro to gichopo atamala di ibro yudo te mochan midwa chaki mapoko chaki ginadi to gichakore karango koro kata kodeko ting'e gomiyo gideko nyaka obed gi chenro kata plans machalo kamano mane ka dwa lok thuchewa otherwise wanyalo go gambaka kiny kata wacho ni gini ok nya chulore nang'o nikech ok tim gimone gitim ero kamano mane kama weche ni FCPS bono mola gino ni jogo winjo yo wacho makare kabisa ta gino ni dhi manyo jo LREB Lake Region Economic Block mondo mi uchak gombaka ni ero gacho kolo ni koro biro iro aka ere kaka ang'no konyo kaka jo dala ero kamano ahinya FCPS bono molo jalonye weche mag uchumi kwa godo mbaka weche mag gacho kolo makoro biro odhi kadho Narok chombo meto dhi Kericho bi Nyamira bi Kisumu odhi nyaka Malaba koro benjriane ni into dhi konyi nade mane mbaka modhi goe kendo koro kanyo kama olore chenro mar buch jopiny wantie ka gi Wilson Ochuka jaka buoch kobita kaka jaloko marwa an kaka pele nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo no bija taya nyakwar guok ocham pesa unindo maber an bende wachna uru en anyuola ma wuoyo wan ok wadwa joko kae weri kodwa